Nengo mar chiemb gwen kod onge mar chiro machiegni gin midhiero mosebedo ka thiro pith mag gwen ahinya te kind rowere ma pacho ka. Kuom mano, Ten County ma Siaya komakore kod josilwedo mamoko masiro pur mar ohala ochako chenro mar tiego rowere yore mag loso chiemb gwen e yo manyadala kod tudogi kod chiro. Kane oloso e sach tiegruok ma kamano, Nicholas Omondi ma en director mar Ecofarm ojiwo rowerego mondo donji e riwruoge mag saga mag jopur mar resogi e lwet achudhe mowacho ni donjore uso gwen kendo ketho chiro. Gie kindeno, moko kuom rowere manoyudo tiegruok nonyiso geno margi ni pur kod ohala en achiel kuom yore makedo gi nok mar tije pacho ka koro gikwayo sir mowuok kuom piny owacho. Aseyudo lony mang'eny. Mokwongo kit lony maseyudo en kaka anyalo dongo ohala mara. Mar ariyo, gisebedo bende ka gitaya, tiende ni gi dho ngere wawacho ni BDS, gisebedo ka gitaya, gilima, gioro jogo man gi lony lima to nyisa bende kuonde ma ok asebet kadhi maber. Mar adek en ni gisebedo ka, nikech ane ohala mar gwen, gisetuda gi ng'atno manyalo nyiewo kuma gwen ma koro weche mag chiro ok chanda, biro to nyiewo kuma gwen to dhi to uso. Thuolo malach rowere osebedo ka ywak ne gitiyo matek e weche mag pith kata pur, to chiro ema koro chandogi. Ma emomiyo koro Victoria Ecofarm kata Practical Action oneno ni mondo me otudre kata odonji tudruok kanyo endo kod Victoria Ecofarm mar mondo me koro wakonygi e sekta kata migawono endo mar manyo chiro ne gwen kaachiel kod tong' ma bende rowerego eko mayudo sir kowuok kuom Practical Action osebedo ka timo. Kochopo giko mar project ni somewhere around 2027, lengo marwa en ni wahakikisha ni vijende gi duto te are at least into business. Gitimo pur mar ohala mamiyo gi yuto kendo gi create employment, gindiko nyaka joma moko e gino magitimo. Ka en ng'ama puro, ondiko jomoko e puothe kanyo. Ka gin jogo ma use chiro, gindiko nyaka jomoko, to bende ginwang'o yuto kalure kod gino magitimo.